Arusno, mag Sereno, kama nang'ego ni nitie types mag mchele. Kaka nwadhi mchele, ne wadhi gi ma friends ga moko ro Isambu. Sereno bwana. Kange kama nadhi wacho ni adiera ma Nyasaye magsi. Types mag mchele ng'eny. Bwana nitie mchele moro ma ubire bas. Tudo kudhi otede bwana en gima imbi sebudhone. Udhi otede bwana mchele moro ma yani mchele moro mabe yani midugi penji to in kitemo tedo mchele de to wuok ni ka sabuni penji ni mag tang'o wuok makoro kare ng'ato dhi ofecho ing'ini juduka gi be fecho mchele jahero ni gitwegi ne mar dawat bwana nyingi gigo maber nitie gik moko ni fantastic lakini mchele ting'eno opogore ga onyulo mchele opogore okay mano pisori makwano mano nyahero namba 2 pisori mchele namba 2 pisori bwana en mchele maluonge kata kiwinje ka jirani nyalo miye dhi sero chi jirani oduma avoid Eten mchele mang'ate matedo, into kinyal tedo, igolo pesa no kaya. To dawat. Mchele namba 3. Mchele menyiri keto ni ji e club ni. Bwana eti ng'eno pogore kabisa, eto kore ne dhi chako bedo gi klese moko. Mag mchele matindo kanyo. Koro nitie mchende nindo. Mchende kata tho. Don kata winyo kene nyako nyalo kendi mchele moro tho. Aya, eto nitie mchele moro koro kae, mchele miketo ni mondo kati chiu after one makoro jonyuole mene ketonwa. Kidwa ni mondo kala. Eto bok ne mchele Piliton, Christmas. Ong'eni wang' nuchendi ni udwa dhi bayo. Koro dwa ni ka. Uchiemo tiwuondo ji ni kila ng'ato nyaka muonye yath kata ma tipo kimwonyo ni omera nindo tero umupo mane Christmas uchiworucha. Oka. Okurwako gik manyien manicho nong'iso ni baba ubiro wuodhie. Baba ukelo gigo saa 8. Aya mchele tepe namba marach mogik. Eto koro kene okete kata gi nyako. Bana mchele ni be mon be ok tede. En koro mchele miketo mana gi joma chuo. Tikete gi jochuo moti. Ma jo pesa. Sponsors. Eto koro ng'eni bure en ok pime. En yole mang'eny nikech idwa duoko pesa. Koro jaduong' oting'o pesa, oting'o gimoro marom kama milion. To michele boketo. Michele koro bor mondo koro koro mano luongo eti Maxi bwana ovulate bwana prices mag michele is on the rise. Lakini michele to beche omedore sana. Adwa dhi bwana.